Korwadhi ne gwenge ma Kajiado. Ten kaonti ma Kajiado yango masinde mag konyo jopur kaachiel gi jopith mag jamni e yor konyo yuto margi kendo kedo gi kech ma jodak mag kaonti no kale. Ka oloso e kinde yango masinde go ne jopur, jalup gavana mar kaonti ma Kajiado Martin Moshisho owacho ni kaonti no osebedo gi nok mar koth, gino ma oseduoko yuto mar chiemo piny kendo chenro no geto mar konyo jopur. Jopur mane orwako masinde go onyiso mor margi kendo wacho ni gibiro yudo konyruok tok bedo gi lal kaluwore kod nok mar koth. Introduce officers from our sector. The governor told me that he was going to. 2 rainy seasons failed, and right now we have food shortage. We have a shortage of water scarcity in the county, and through this program we want to change the narrative, really concentrate on transforming crops, transforming livestock and fisheries with an aim to have sustainable food and nutrition security in our country. Kwa kuwa tumeathirika sana kwa mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa, na vifaa hivi vitatusaidia sana haswa katika kurejesha maisha ambayo imeporomoka. Lakini tukipata hizi vifaa ya kulima kama greenhouse, itakuwa imetupunguzia kutumia maji mingi. Ni wakati wa kiangazi ambayo tunaona kuna kiangazi kubwa sana, maji yamepotea, maji imeenda chini. Tunanunua maji